Lakini pach rawere mantiere godo e studio ka to chalo nade? Adwa nachak kodi Feni, in korka kori nyaka sani koro duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC kokalo e achiel kuom commissioners maggi Anne Ruto nowacho ni kaluwore kod chike ma bende noketi wach bedo kod degree ni ne en unconstitutional kendo koro yawo pap ni e yiero mar higa mar 2027 ok ochuno mar mondo mi ng'ato obed kod degree eka olar kom tend piny, kom gavana kata komno mano mar od bura. Korka kori, wachni mar degree, somo, owinjo bed ni ng'iyo e kinde ma ng'ato laro kom telo koso owinjo bed e yo machalo nang'o? Erokamano ahinya kendo Joyce. Anto gi kaka kora aneno ni ng'ato kadwa laro komb president, kom kaka mar jatend piny ama komb governor ama komb mbunge kata MP. Kwakawo ng'at ma onge degree, yes, en gi akili, en gi akili mar somo maybe mane onyuole godo to ng'ani oonge degree. Alafu wakawo ng'at bila ni wakete telo. Ng'ani kodhi e bunge seche ma koro gi maybe gi debate something like finance bill, ng'ani dhi wacho ang'o? Magi e jotelo ma iyudo ma kochopo e bunge to gin gi issues chien kucha machando jopiny, lakini ka gichopo e bunge ok dang' giwuo. Gima giwacho tamogi nikech maybe ng'ani onge communication skills ma ng'ani ni piny. Nikech degree samoro jomoko ne neno rach but kian degree ber nikech somo yawo wang' ng'ato, iromo gi jok mopogore opogore. Kaachiel kod somo medo discipline, gimiluongo ni discipline, ok noluor mar luoro ji but luor luor makare. Koro sama in gi degree samisomo samimedo matin, samoro inyalo bedo ni ionge degree mar maybe nitieko klas 12 lakini weche mag omenda notami dhi mbele. But degree to ber kian onego bed ni wayiero jotelo at least ma kawatero kamoro jotelo manyalo wuoyo jotelo manyalo golo shida wa. Ka wachopo e komb president pimna ni koro wayiero president maybe manotieko mana klas 12 to ok odhi mbele nogik gi kanyo alafu president wa ni onego bed ni odhi e romo kaka mar maybe AU odhi romo gi jotend pinje mopogore opogore president wa ni odhi wacho ang'o kochopo kuno samoro kata wacho kizungu kende dhi tame. Koro communication mare dhi bedo piny ma gipenjre ni to jo Kenya gi kata jo piny ma kamae ne giyiero ng'at ma otegno ama ne giyiero ayiera ng'ato nikech omenda mane en godo.